Agoyo ne Yesu Kristo maruodh warruok erokamano kod okinyi ma Nyasaye maduong' mar nyalo setimo. En okinyi ma ruodhwa ne oloso kendo otimo ng'wono. Ochako kelo ya Lolwe Tv kaluonga Bishop Joseph Odindo, jaseme ka kelo kit Mikaya jal mora jatich Nyasaye. Ruodh warruok notimo na ng'wono mar warruok moloka bedo gir tichne, to mane momiyo achopo ka kod okinyi. Nyasaye oketo weche moko manok e chunya koda sane ma chunya dwaro mondo mi wawinjre kodi nyathi Nyasaye to kiwabiro lamo Nyasaye. Okinyi ni adwa somo wach achiel mondike muma e book mar Mariko en 5 matindo tindo en 25 nyaka 34. Kase somo kanyo to wabiro winjre kuom wachno to kiwabiro lamo Nyasaye. Yiena monda som wach mondike. To kuom gi kanyo ni nitie dhako moro mane iyo si chwer kuom higni 12 kata obedo ni jothieth mang'eny no si thiedhe motieko pesa duto to tuone ne medore ameda ma ok onyal chango. Noyudo osewinjo Yesu, omiyo nobiro modonjo e oganda gi yo kang'e Yesu, mosudo ire kowacho e chunye niya, ka nyalo mulo kata mana lawe kende to abiro doko mangima. Kamano nomulo law Yesu kendo gi kanyo no rembe nochok, mi nong'eyo e chunye ni osechango. 30 malowo to esa onogo no Yesu bende nong'eyo ni teko osewuok kuome, omiyo nolokore e oganda mopenjo niya, en ng'a momulo lawa? Jopuonjre ne nodwoke ni, ineno kaka ji othung'i marach, to eka ipenjo ng'ama omuli? To Yesu nomedo ng'iyo bathe koni gi koni mondo one ane ng'ama omule. 33 maluwo, dhako no nong'eyo gima osetimore ne, omiyo nobiro kokirni ka luoro omake, mi opodho e tiend Yesu mohulone gima osetimore. 34 mawacho, eka Yesu nowachone niya, nyara, yieni ema omiyo ichango, dhiyo gi kwe kendo ibed mangima chutho. Agoyo ne Nyasacha no erokamano kod okinyi ni ma Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok osetimo. Jehova mar polo oroya ka kod wach manok masome muma mar Mariko 5 matindo tindo 25 nyaka 34. Muma loso kuma dhako moro mane iyo si chwer kuom higni 12. Wachni notimore e kinde moro ka Yesu Kristo maruodh warruok ne nie piny moro maniluongo ni Galili kate piny mar Jogerasi. Noyudo ka en e dho nam kanyo, to kane en e dho nam to nopuonjo wach. To kose lore dho nam Galili to nopo korado kod wuod Jogerasi moro mamuma wacho ni en jala mane janeko mane jochiende nogole dalagi kendo dier anyuola motero kaburini e piny Jogerasi kanyo. To Jehova nomiyo dichuogni obedo mangima ka noriembo jochiende mane roteke mane katikitwe dichuogni to nochodo gik manotwego kata obedo nyororo kata obedo tol. To mawacho ni kano neno Yesu ka kodonje piny olore e dho nam Galili e piny Jogerasi, to wuod Jogerasi ni nodhi ir Yesu ka kirni matek ka penjo ni, wuod Nyasaye maduong' moloyo, ilara ng'o kodwa? To mumalowo ni Yesu nochiko jochiende go mi nowuok kuom jalle kodonje nguruwe, ma nguruwe madilar 2,000 noridore matek kodonje na monotho duto te. To muma wacho ni ka Yesu Kristo nosetimo mano, to eka no idho yie mondo dhi loka machielo. Apako Yesu Kristo maruodh nyalo. To muma wacho ni ka nochopo loka machielo, to jal mamuma loso kuome dhako ma Yesu chwer kuom higni 12 ni ok nomiyo ng'ado loka, bende norado mana kodeyo. To mawacho ni ka nochopo loka machielo, to ang' orado kod jaduong' lemo miluongo ni Jairo, ma bende nyare ne tuo e ot kendo nyare no eore. To Jairo bende nosewinjo Yesu kod lala, kendo nosewinjo gik ma Jehova ma Yesu Kristo maruodh warruok timo. To macho ni ka norado kode,
to no ombo Yesa inya mondo mi odhi oket lwete kuom nyare miluongo ni Jairo mondo mi ochangi. To muma wacho niya, to ka Jehova ne nie wang'ayo dhiyo te oganda maduong' noluwo tok Yesu. E chieng' no Yesu Kristo ne nigi jopuonjre ne 12 bende ne ni kode kanyo, kendo ne giwuotho kod Yesu Kristo ka giketo diere kaachiel kod oganda mang'ongo. To e kanyo nogo no bende norado kaachiel kod dhako moro maluongo dhako moko ng'iswa nyinge manosebedo matuo kuom higni 12 ka remo chwer kuome, kosemanyo lakteche, osemanyo ajuoke, osemanyo jorieko mondo mi oyud chang to ok noseyudo. To mumoluwo ni ka nowinjo ni Yesu Kristo kadho kanyo kendo nosebedo kowinjo Yesu, to nowuok e ode ka en kod yie. Apako Yesu Kristo maduodhe nyalo. Mumondiko ni nowuok e ode kosewacho kod chunye ma iye ni adhi e chokruogno tawinjo ka an kod yie kuom Yesu Kristo maduodhe nyalo. To ndewacho kod chunye ni ka ang' achopi e chokruogno to ka yudo kata thuolo mathene kende ma mulo riak nangane, to an gi yie ni tuo na biro chango kata tuo masetuogo biro weya. Apako Yesu Kristo maduodhe nyalo. To ndikie muma ni nochope chokruok, nochope mkutano, kata nochopo kama Yesu ne nitie kawuotho kochomo ka Jairo mondo mi odhi ochangi kata odhi olam ne nyar Jairo. To mwacho ni ka nochopo to noriore mochopo kuom Yesu momulo riak lawe. To mondiko ni ka nomulo riak lawe kaluwore kod yie mabende ne en go, to no remo mane chwer kuome nochoko kod kanyo mofwenyo kuome ni osechango, duong' odogne waro. To ka nosechango kamano to ndike muma ni Yesu Kristo bende owinjo ka teko wuogo kuome, teko moro wuogo kuome. Jal manyo nigi yie ogolo teko moro kuome, to ndike muma ni Yesu Kristo kowinjo ka teko wuogo kuome to luorore nikech onge ng'at manong'eyo e oganda no nyaka jopuonjre ne manowuotho go gimosetimore. To mumondiko ni noluorore mondo orang ng'ano mosemule, mondo joma wuotho kode ong'e gimosetimore e diergi kanyo. To mumondiko niya, nopenjo ni to en ng'ano nogo mosemula. To jopuonjre norikne piyo mopenjo ruoth niya, to wapenji japuonj, dong' ineno kaka ji oluori kendo ji othung'i marach ahinya, eka ipenjo en ng'ano mosemuli. To no ndiko mumondiko ni nodhi mbele korango ng'at mosemulo. To nikech dhako chane ni kacha to noseng'eyo gimosetimore ne, mumondiko ni nowinjo kokirni matek mi nosudo but Yesu mogo chonge piny mohulo ne gimosetimore. To ndikie muma kama wasomo ni Yesu Kristo nowacho ne dhako cha ni amalo nyara kendo yie ni mosechangi, dhiyo to bed kod ngima chutho, duong' odogne Nyasaye maduong' mar nyalo mar warwo. Okinyi ni mane wach maduoth osemiya mondo wagoye kodi mbaka, bang'e to wawinjre to walam Nyasaye maduong' mar nyalo mar warwo. Nyasaye ma ka ng'ato radogo to ngimane nyaka lokore. Jehova ma ka ng'ato radogo to gima nyo chande kata tuo manyo engo kata wach mapek malich marachal nade mosemanyo kaka de wuogo kuome to tamore. Ka ng'ato rado kodi Yesu to jalno yudo ka thuolo mar chango yudora, kata thuolo mar yudo gima nyo manyo mosedwaro yudora. Okinyi sane wan kod ji mang'eny mabedo sie wuotha inya. Ndike muma ni dhako ni nowuotho kuom higni 12 ka remo chwer kuome. We aduoki chien mathin kuom weche mane timore kinde mag muma e piny Israel. E piny Israel kinde mag muma ok noyie mondo dhako ma chwer remo obed kod ji kamoro achiel, kata mkutano manodhieno nodhi kitoke chik. Mumondiko chike manomi Musa ni dhako ma iye chwer en dhako mane tengo kendo ok nobed kod ji kamoro achiel. To dhako no ne nyalo chiemo kende, onge ng'at mane nyalo bedo kode, nikech kinde mag muma kane ng'ato bedo kod dhako machalo kamano to mumondiko ni en bende nobedo mogak, kendo obedo mogak nyaka odhiambo ma nyaka opwodhre kobedo ng'at makare. Koro dhako ni nobede twech mar kutengwa, mar bet kende maonge ng'at mane nyalo chudo bute kuom higni 12. Duong' odogne Nyasaye mar uno mar warwo. Dhako ni onge ng'at mane nyalo bedo kodi machiegni, kata kane en gi dichuo, kata kane en kod nyithindo, kata kane en kod min kod wuon, kata kane en kod osiepeni machiegni. To nikech nochwer kod remo kuome, mumondiko chike mag Musa ni ok no nyal bedo kod ng'ato machiegni. Nyiso niya ni onge ng'at mane nyalo chodo
bute machiegni kata ne en kod nyimine ne nyalo tege kata kan kod wetene ok nyal bedo kod machiegni kata min kod wuon kata chwore kata nyithinde nikech kan ibedo kod machiegni to in bende ni chal bedo ng'at mogar nikech se bedo machiegni kod ng'at mogar kata se muluri kod ng'at mogar to dhako ni mumandiko ni no winjo umbi Yesu jal mabiro lero ni TV ka kudo kinyi no winjo umbe jawar jal maratego jal mara ono no winjo umbe owacho kodi chunye ne ya asewuotho kuom dakteche asewuotho kuom juke madongo asewuotho kuom jorieko yedhe mag itiende na semadho yedhe mag osiptal bende asemuonyo kata kamano lokruok onge momandiko ni no wuotho kuom dakteche mino tiyo kod pesa duto tema en go to kar mondo yudo chang to tuone cha ne medore ameda kendo weche ne bedo marachie moloyo kaka ne gini chien kanyo momandiko ni no tiyo kod mwandu ne duto modong ka en ng'at modhier ko onge kod giboro modong go kod lwete to eka no winjo Yesu ka koro sedong kod lwete osewito geno dong nyamashi ji oseweye onge kod ng'at machielo manyalo bet bute machiegni duongo dogo ne Nyasaye maduong' mar nyalo duongo dogo ne wuono waru kod okinyi sani jal mabiro timo ono maduong' ne dhako moro kana dichuo moro ondikie muma ni no dong kende dhako ni odong kende nikech chiko koyie mondo bed gi ng'ato chiko koyie kata mesa mi chieme kamoro achiel okoyie mondo chiem kod ng'ato kamoro achiel e mesa ni chunya nyisa ni samoro kata kano tedi chiemo to ne nyalo kete go kando nikech ka ji obedo kode kamoro achiel to e jogi bende dhi bedo moga kata kane ji dhi e wuoth to ok ne nyalo wuotho kode nikech kata kidho kode gari to joma nie gari no bedo bende moga tiende wach ni kanyo jogwengo nene kobiro kata kane en kod mabor to ng'ato no nyalo baro kech owacho kod chunye ne ya dhako choga karado kode to an bende biro bedo moga tiende wach ni kata min gi kano nene kobiro to ne nyalo goyo kona kata wuon gi kata wetene ne nyalo goyo kona usiepe mane engo ne nyalo goyo kona no donge kende usiepe mane dongo machiegni ne lwang'ni mane luwo bang'e nikech jal mare musiwu kuom higni 12 chunya nyisa kendo en gima seneno remo ma ng'ato chwero nyalo bedo kelo lwang'ni machiegni kode koro osiep mane dongo machiegni ne en lwang'ni mane luwo bang'e lwang'ni mane nyalo bedo kode machiegni kendo lwang'ni mane nyalo wuotho kama en tie lwang'ni mane nyalo piyo kuome nikech onge ng'at mane nyalo chore machiegni kod bute nikech ging'eyo ni dhako ni oga dhako ni okala dhako ni kwa bedo go machiegni to wan bende wabiro bedo moga duongo dogo ne Nyasaye mar nyalo mar loya to kinyi kawuono sane Jehova ora monda lose kod dhako moro samoro dhako moro sewito geno nyise bedo kod tuo ma nyise wuotho go e pinje isedhi kuom dakteche ko sekelo ni duoko isedho nyaka ndege samoro isedhi nyaka India nyi duogo kia India nyi tiyo kod pesa bura ma samoro nyogo ya rambi samoro nyo usie puodho samoro nyi uso gigi kata dhiang'i nyo iuse kul ma kata kamano onge gima nyote mrede ngimani nyi dong ka pod ituocha pod chamia chama kama dhako ni obete osewito geno onge kod geno machielo uwinjo ka yie ne osala samoro wan kod dichuo moro ma bende kama obetie en kod tuo ma samoro osechame mosetiyo kod pesa osetiyo kod rieko ma en go osewuotho kuom ajuko osewuotho kuom dakteche osedhi nyaka osiptende mabeyo mag Kenya kata kamano duoko onge samoro nyose fwari kuom ajuoga moro manyo ng'ado boda mondo dhi kocha mondo manye chang mar ngimane kata kamano nyoko kelo duoko kama dichuogni nitie osewito geno onge kod yie kama en tiyo penjore ne ya en karango ma Nyasaye biro kawe chunya nikech awinjo ka sewito geno ok ane kanyalo chango nikech ka pesa sesetiyogo kada kiteche malongo to seneno kusiptende mabeyo beda sedhi ajuke malongo mabeyo mag gwengwa kata mo wuokie oko mar gwengwa bendo setera masedhi kata kamano chang malongo onge tuona ni medore ameda midekrena ni podo moka koro bade koni kale chogni kamo beti chunyi ose wuotha ko onge kod geno wuotha ka yoshe lalane onge kod geno ngimane owacho ni en karango ma japuonj no ka uchunya ni keja seul onge kod geno machielo owacho ni kod kinyi ne ya wad gi Nyasaye mu ora TV ka mu monde koni dhako cha winjo
winjo umbe winja umbe Yesu kende enok no yalne unge wach mano lerne bakono bakoni winja uma kuom gik madongo mag ono mag nyalo mag teko ma Kristo time gwengegi kata maje oba time gwenge mamoko to winjo kod kuma entie to wacho na winjo ni japuonj jalo matimo oni madongo ni e gwengwa kawuono tinende to wuoke ode korwa kuyie duongo dogo ne Nyasaye umumi awacho kudu kinye niya anga yudi ngati muru manigi yie mondo je oba manyaya TV ka oradiego kudu kinyi anga yudi ba komoro mo winjo ko se wito geno wani kudu mondo mang'eny masomoro se wito geno nyake kiny no donje Kenya kaene kodomor dako ni use udhu kuom jolemo mondo Kenya ni obed Kenya mano chako to Kenya ni ose tamora Kenya ni koka medo kethore moloyo ose udhu kuom jolemo ose udhu kuom jomirieri ose udhu kuom majuoke nyomie yath kata kamano yathe manyomie mondo losko Kenya nyoko loso Kenya kama ni tiere dako ni ose wito geno dichuogo ni ose wito geno nyako ni ose wito geno owacho ni koro Kenya ne onge tinde mondo bede Kenya ni ber mondo miye wuoge Kenya ni adoga dalawa ber mondo miye riemba dako ni mondo biye manye dako machielo owacho kudu Kenya ni ya akelo Yesu mwone geno jalo manyalo loso gimo kethore duongo dogne Yesu mwone nyalo osana maja Galili Yesu makonya kwari Yesu ilungo siep Lazaro maja Bethania usiep Maria ge kod Maria tamadako japuonj mawango timo thole jalo mabiro timo ne ng'ato ng'wono ukinyi sane ka ng'ato rwako yie wan gi ji mang'eny mosewito yie ukinyi kawuono kawoloso kama wan gi jomoko manyocha ko ala to kata kamano ala manye chako mamo ala nok dhi maber isetemo kata kamano wandi no pudha iseka unya kalone bengi wandi no okichungi kitemo ne temo ma to onge gima temore maber ukinyi akelo geno akelo duoko ne ng'at moro masamoro sewito geno Yesu Kristo magwada nyalo japuonj kon limo ngimani kirwako yie kuome dhako chamo mondiko niya ubedo kochwero remo kuom higni 12 ji otenge kuom higni 12 usiepo ringe kuom higni 12 onge jal mane bedo bute machiegni duongo dogo ne Nyasacha duongo dogo ne Nyasachi polo duongo dogo ne Yesu meshinga godho loya ji oringe duto nyako siepe manyo engo donge wan gi joko matuo kata kinyi sani ka loso donge winjo mama wan gi joko matuo kata sani musiepe manyo gen go nyoringo te wan gi joko matuo sani magima temorenge magi omiyo siepo ringo anyola bendo loko paro kama nitie dhako no owacho ni en ng'ano mane anamalo mondo resa mondo bed kuta machiegni nikech usiepe manyo engo kaluwore kod gima timore ngimane usiepe nyoringe duto kaluwore kod gima timore ngimane usiepe manyo engo nyaka nywola nyaka nyiminene otenge odong kende nyamasi onge kod ng'at machielo dhako cha obedo kende kuom higni 12 ondike muma ni onge jal mane bedo buti machiegni en ng'at manotengi en ng'at mani wuotho kende to winjo uma amor gi Yesu maruodha amor gi jal mayalo amor gi wuono warwo amor kod wuono ono Nyasaye maduong' mabado timo chuma jal maratego jal malagi chunji mag mudho mag dala woluoro iluongo Yesu meshinga ruodha muma ukinyi sani kada komoro hango losna yie kuom Yesu hango radi kod japuonjna jal mora kod TV ka en gi nyalo kod teko unyalo timo ne ng'ato ono okodewore gimise kade mama kata ji oseringi idong kendi nyamasi ukinyi ji madwaro monde manyana en mana yie kende dhako cholo su yie ka ene ode losa yie to wacho niya mukutano ni abiro dhiye to kase chope mukutano to ka yudo thuolo mar mundo ria kanangane kende to kanye machanga na biro ae oko wacho ni ka yudo thuolo mar loso kode iwinjo mama oko yu manyo thuolo mondo yalne wach kata mondo lerne kuom Yesu iwinjo oko lerne kuom muma bende oko no somne muma kakini na somo nini bende ng'ato kuno bedo kode pe mondo los kode kakini loso kode ni to gima ne engo mana yie kuom Yesu mana yie kuom jawar to wacho niya asetagora moromo asewuotho kuom dakteche oko setango ngimana asewuotho kuom ajuoke oko setango ngimana ma pesa manyo ango oserumo duto adong kenda adong kod lweta kafwayo mwandu duto manyo ango joge osechamo tieko aonge kod gima chielo to adwa dhie chokruok mar Yesu to ka chope chokruogno mayudo thuolo mamulo ria kanangane kende to
abiro bedo mangima. Mako ni mumonde konia odonje chokruok mar Yesu ka yie opong'o chunye, uwinjo ka yie chunye go kibi ni kanga yudre thuolo ere kaka dware ora mondo achop kuom japuonj. Na wacho ni niya, Yesu ne nigi jopuonjre ni 12 oluori okete diere kachiel kod oganda mang'ongo. Dhako ni bende oyudore e chokruok osechuro remo kuom higni 12 onge teko malong'o. Ang'eyo ni mon uwinja, dhako mosechuro remo kuom higni 12 remo koro kosedhi kamano nido ka dhako ni koro onge teko. To momondiko niya ochope chokruok kod ng'e Yesu to oriewore kod oganda, oriewore diere ji okodeo kata kanyo gibiro bedo moga nikech kinde cha kano oriewore kuom ng'ato to jalo morere kuome no jalo bende bedo moga. To momondiko niya odonje chokruok kod ng'e Yesu owacho ni kawuono kata kanitie jagweng'wa moro mong'eya chokruogni to abiro muoma kata kanitie dhako moro ma saboro sefwenya kod gima tima e gweng'wa ka kawuono adwa muomo mondo achop ir Yesu nikech kamulo riakananga ne kende to kawuono abiro bedo mangima. Oneno Yesu kani mbela dhako ni muoma oneno jopuonjre Yesu nitie kakina Mathayo gere akina Johana gere jogo ni kanyo owacho ni jogi to kadwa mulo orango Yesu kende omuomo modhi ir Yesu apako Nyasache nyalo to ndikie mumania ni kanu chopo ir Yesu momondiko ni nogo chonge piny mano mulo riakananga ne to gi kanyo nogo no kanye mane rembe ochoki kanye mane ngimane oyudore men bende winje dende amor kod warwo ka ng'ato yie kuom Yesu to ngima ma obakelo owinjo kod kanyo chando baje obakelo kata ono ma Nyasaye kelo owinjo kod kanyo ni ono setimore to ono no bedo mare. Ondike mumania ni dhako ni urwako yie to kano chopo but Yesu nogo chonge piny mumulo riakananga Yesu diko gi kanyo nogo no mumandiko ni gi kanyo kanyi muwinje dende no se chango kendo remo mane chur kuome higni 12 no chung kod kanyo to japuonj wa Yesu janasara bendo winjo teko kuwuok kuome. Ukinyi kawuono wacho niya okodewre ni tuo no isebedo kuom higni adi iwinja mama gima dwaro mondo ibed nago en yie kuom Yesu mayalo kode TV ka kod ukinyi iwinjo na dichuo onge gimodewora kata gino sechami higni buora mumidong kendi isego mondo madhi sum isego mondo deri isego mondo ringe mondo lal iwinjo mano solution en yie kuom Yesu jalo malere TV ka kod ukinyi mondo ne teko mar nyalo mar warwo japuonj na nigi teko Yesu malero ni kod nyalo mar mukula gi chunje magimudho mar golo tuoche iwinjo kata in osiptal in e wod kanyo gima dwa mondo ibedgo en yie kuom Yesu daktari thiedho wuonga moting'o change ni Yesu jalo malere TV ka emomiyo osiptende mang'eny ondiki ni wach thiedho to Yesu ema chango jalo machango jino jalo makile TV ka kod ukinyi awacho kod ukinyi niya kata in e wod kanyo adwa mondo ilosna yie kuom jalo malero kata in e wod kanyo adwa ni ilosna yie kuom Yesu janasara Yesu maruodh Galili jalo maratego jalo mara uma eni mene kod nyalo biro lamo kodi toke mondo iwinje nyalo mar Nyasaye biro lamo kodi toke mondo ing'e teko mar nyalo mar warwo japuonj na ni kod nyalo Yesu ni kod teko Jehova ni kod nyalo Yesu nyalo timo gik madongo ma pesa ni ok nyalo timo Yesu no agema Yesu watiyo kata ukinyi sani ubiro timo gik madongo mag nyalo mago ono apenji mama ere gimine no katekni misewuotho kuom ajuoke to tamore misewuotho kuom jolemo to tamore ing'e gimomiyo wakwachope giwa nikech wasekawiye waketo kuom bishobewa kata wakawiye waketo kuom pastorswa kata kuom joyandowa kata kuom kanisniwa dhako chamo mondiko ni nowuoke od kaen kod yie ok nokawiye oketo kuom jopuonjre Yesu mano luoro Yesu moketo diere to wacho ni kayudo mana thuolo kende mamulo riakananga ya japuonj kende mamulo riakananga Yesu kende to ge kanyo nogo chiw tuona mose chanda kuom higni 12 momiyo mwandu no serumo momiyo aseuso dhoke kulo rumo momiyo asetiyo kod pesa na morumo Jehova biro timona ukinyi sani awacho niya en gino mane mosechandi kuom higni buora mapok otimora miwinjo kisewite geno en gino mane mosechandi kuom higni mang'eny momiyo osiepo senyieri momiyo osiepo sejari momiyo oganda osenyieri ringi kawuono kelo Yesu japuonj jalo maratego mane kod nyalo elwete Yesu jakalabari iluongo Yesu maruodh Salem osana majiruodh muma ene mene kod teko ukinyi kawuono wacho niya ka ng'ato yie kuom Yesu to biro winjo teko mar nyalo mar polo kalor kumi kata
kata ibed jal matuo, kata ibed jamidekre, ma kata ini odi kanyo mama, iranga tu in kodi jatuo, e osiptal, adwani mondo ibed kodi yie, abiro lamo kodi Nyasaye, maduong' mar nyalo mar warwo, abiro lamo kodi Nyasaye, maduong' mar nyalo mar ono. Iwinjo dhako, wan kodi ji mang'eny ma ji osetengo, iwinjo dhako kata in Lord, ise wuotho, kata kumonde ma nyathi, to nyathi ok oseyudora, akelo wuon nyithindo, jal muting'o nyithinde bade, jal manyalo mi nyathi kudu kinyi sani, onge gimo osetamo Nyasachwa, iwinjo kata osetengi, ionge kod nying malong'o, iwinjo mama, wan gi Nyasaye maduong' mar nyalo, maratego mara uma, jal manyalo timo ni ono, jal manyalo kelo gima onge, magino bede manitie. Ere gima neno kateka mama, mondo wateme go Yesu ja Kalvari, ere gima neno kateka dechuo, mondo wateme go Yesu ja Burama ono, kata ine kodo ala, manye chako to Odindo, ise temo kodo riekoni, maru somo to ala dhia, ineno ko ala seka, wan gi Nyasaye mar nyalo, manyalo loso gimo sekethore, manyalo ting'o andi malo, Jehova mar nyalo no, ise wito yie mama, ise wito yie dechuo, kijani ise wito yie, apenji dana, apenji kwara, ise wito yie daleni kanyo, wan gi Yesu ja Kalvari, Nyasaye maduong' mar nyalo, iluongo Yesu ma wang'o timo thole, osana ja Kalvari, Yesu ma jabarona, usiepna no neketeko, usiep Maria kod Maritha madhako, eni muting'o loch e lwete, iluongo Yesu usiep Lazaro, ma ja Bethania Nyasachwa no, iluongera ono, onyalo timo ne ng'ato ono kudu kinyi sani, kada ji osenyeri, ji osechayi, ineno kidong' kendi, piny ochami ionge ng'ato, piny odong' kodi ionge ng'ato, idong' in midong' e par mamau, wan gi Yesu ja Kalvari, jal manyalo timo ni ng'wono kada sani, bende winjo kiseloso yie, kecha winjo ka polo selo, unega lamie koda ng'at moro, mo winjo koseloso yie kuom Yesu, unega lamie koda nyako moro, ma piny ochamo rango kodong' kende, osetemo gi rieko ne to tamore, osetemo kode sombi otamore, osetemo kode ajuke mag piny otamore, osetemo kode yedhe to tamore, iwinjo gimotami no, kelene Yesu ja Kalvari, dhako janyo tiyo kode pesa, no dhi kuom jomirieri, no dhi osiptende malong'o, no uso pesa ne, no uso gige te, nyaka gik mane en go, mondo oyudo chango to chango no tamore, to e kinde nogo, mano loso yie kuom Yesu, mowacho ni kamuloria kanangane, tabiro bedo mangima, chieng'ne mane dhako no ai kode ngima, mochango chutho, mumonde konea, jopunjo wacho nene iwinjo nyara, yie ni mose changi, malo, to idhiyo kindi bedo mangima chutho, ere ng'at mang'no bedi kodi yie, mondo alamiego Nyasacha, mondo ne teko mar nyalo, mari Yesu Kristo begodho warwo, gik ma Jehova nyalo timo, kiserwako yie, kinyalo mulo TV, biro dwaro mondo imul, to kok inyalo chopo e TV no, adwani rwaki yie, mondo Nyasacha otimne ng'wono, jal ma yalo nigi teko, jal ma yalo sani, en ra ono, gik motimo osedhiro piny ng'eyo, osetamo jorieko, osetamo jomirieri, osetamo nyaka juoke, gima Jehova timo, en gima en kende, emo nyalo time piny ngima, Jehova no nitie, awinjo koselema, awacho kudu kinyi, ni kinyago chonge piny, tigo mama, kokinyalo goyo, kama itiyo kinyalo go chongi, tadwani rwaki yie, kech yie, makelo gik ma onge bedo manitie, ukinyi sani biro timore, we mondo lam kodi Nyasaye, mondo Nyasache otimne ng'wono, iserwako yie go chonge piny, adwa mondo lam kodi Nyasachani, mondo Jehova no otimne ng'wono, Nyasacha kendo wuonwa, wuoro maler asemi duong' kod nyalo kod teko, japuonjna mondo odogni, erokamano Ruoth warwo, nikech in manitie, iya malo Nyasaye, ne dhako ni ja Kalvari, iya malo Nyasacha, ne dichuogo ni ne dalani, malo ni tijini Ruodha, malo no alani, malo nikech dwaro ni Nyasaye, pi wang' mochwer Ruodh lwet, japuonjna yae, iwe pi wang' dhako ni, iwe pi wang' dichuog ni, tim ng'wono Nyasache muma, nyingi mane kod nyalo, nyingi mane kod teko, nyingi mapok olokore, nyingi man timo ono, nyingi mondo timo ono Ruodha, erokamano Nyasaye, erokamano Ruodh warwo, erokamano Yesu Kristo ma nyakwaro bedi, kuom setimo ng'wono ne jogi, duong' gi nyalo gi teko, mondo dogni kawuono kendo pila, mosiko manyaka chieng', mana kuom yie, e nyingi maler, e nyingi Yesu Kristo nego Ruodhwa, amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano, kudo kinyi sani ma Jehova oseloso. Luonga Bishop Joseph Odindo, ajaseme ka kelo kitime kae, an wuod mosenindo Bishop Patrick Odindo ma wuod chuodho ma jaseme ka kelo kitime kae, kod mama na Elena keyo manyaka Julu, ka ene penye seme kanyo mama na Nyasaye mondo gwedhi, iteme kenda kuom warruok, Nyasaye mondo ting'i malo. Gisani adake pinyna mar Nairobi ka, kamiluongo ne Kibera Olympic, kanisa wa ni Kibera, kamiluongo ne Katwekera opposite PAG Church, ka Nyasaye otimo ni ng'wono, miyudo thuolo
machunyogo mondo ichokri kodwa, tinyalo goyo simbe makadho kagi. Nembe nigo gin maga 0720 31 60 52 kod 0788 43 91 18. Mago nembe na nyalo goyo to mi direction tichopo. Ka in gi wach midwani ulame Nyasaye, bende pod inyalo timo kamano mondo wane teko mar nyalo mar warruok kami gik moko duto midwaro. Nyasaye mondo gwedhu. Adwa wacho aweto wuoda kuom iye mabende jatich Nyasaye kodwa e kanisa na mane Kibera kamiluongo ni Siranga. Jatich Nyasaye keni duchieng mawuodo ore mawuodo Imbo. Alamo ne familia gi mondo Nyasaye warruok otimnegi ng'wono, migi kwe ma piny ok nyal kelo. Kennedy nyo jatich Nyasaye nyo tiyo tich mateka enye kanisa wa Masiranga. Ang'eyo ni Nyasaye wabiro timo ng'wono. Wabiro golo ringrene ka tarik 22 e Nairobi ka kwachomo kode piny mar Imbo. Nyasaye mondo gwedhi jo kanisa no duto, beduru kod yie. Nyasaye ma jang'wono, Jehova biro timonwa ng'wono. Ka ok kamano, warado Jumapil manyien e sama chal kama, kwa winjo wach ma Jehova okete chunya nyaka Jumapil machielo. Shalom. Amen.